Kono kawere kod mano kaka nasingo ni kawuono en ting' tich ariyo e chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono. Millicent Adhiambo oluorore kendo chopo e gweng' ma iluongo ni Panyako mayudore e Igeme County ma Siaya. Sigand Panyako chalo nade? Koro ma e ng'e gwengewa ma kawuono. Nyakwara moge Ajwang' mana kaka nasingo ni waromo kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Machiegni e kalapaplawa odiochieng' makawuono kapod wanyonore mana e kaunti ma Siaya, kuma ofuyo ka owuok e gweng' ma odok oridore mos ma odhi omolo ma opiyo e gweng' Center kata chiro maong'ere ni Panyako ma bende yudore e sub county Magem. Wachako twak achiel kachiel kod johala kachiel kod jogweng' maluora ni ma Panyako ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade e wi gima dine mi chak kae ni Panyako. Ana wuon to ne okantie, lakini kaka baba wanyisaga kendo gonwa mbak Panyako ne en kama wasungu ne raoe, wasungu mane mako ji chon ogirimiti. Koro gin mane giluongo ka ni Panyako, kama wasunge ne chokore ka gitiyo tijegi. Panyako no ne en dho wagunda kata wasungu. Koro nikech ok nwawinj kisungu maber, koro chake ni Panyako. Koro nyinge maduong' mar kansil tiluongo ni Kudho Market. Ne wacho na ni wasunge moko no biro kae ema no chako gweng'ni ni Panyako. Koro nyinge koro obedo ni Panyako. Koro katemo nono tayudo ni ne nitie ndalo moro ma mzungu moro nobiro ka kapok onyuolwa, ema nobiro gi nying mar Pioneer. To mana ni kech kisungu ne ok ong'ere gi ndalo no, somo ne pod ni piny. Koro wan wawinjo mana ka dewa wacho ni Panyako, nyakwara dhiomna mano ndilo Panyako. Koro mane kaka Panyako ne odhi adhiya nyaka kawuono. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod gima giparo ni nomiyo ochak kae ni Panyako, we koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach e wi gima dine mi chak center, chiro kata gweng'ni ni Panyako to nochakore nade. Panyako kalure kod history machien. Koro kanochake ne wawinjo ni nitie jodongo kae eri adek. Mokwongo ne en babana, en msee manosendo chon 1987, nyinga Sakaria Okal. Ne gin gi Musa Uma mane bende padri machon kod Enoch Ong'iyo. Mago e wase mane ochako Panyako kae. Ne wacho nwa ni kae chon ne nitie kambi mar wasunge mane iluongo ni Pioneer Corps. Koro Pioneer Corps ni gichon ne kisungu chando gaji. Koro ka kisungu ne chando ji, to ka ne en Pioneer Corps, to jothurwa kano winjo Corps ni to gin gikawe ni en ko. Koro iluonge ni Panyako. To nikech nochakre e ndalo lejiko machon. Koro ka niluongo ga ni Pioneer Corps. To nikech kaka dhokiloko kata Kisumo ne en Kisuma, to jowa machon noloke ni Kisumo. Koro mane en Pioneer Corps to noloke ni Panyako. Koro sama ne jasungu dar to noweyo kae kane en center, nikech ne en kama obedo mo expand. To ene kama be ninyalo yude gik moko. E ndalo machon piny notimo bunge. Ne onge kama ng'ato nyalo tundo mondo mi odhi omany mogo. Kata kama ninyalo yude sukari ne onge. Koro kae e kama ninyalo yude gik moko duto te. E chichwa ni an adonga yudo kae ni chiro maduong'. Ma kata mitokni mag buses ne ringe iye kaendi. Gweng', chiro kata center ni ma Panyako humbe landore kod weche kata timbe mage. Ja Panyako ing'eyo gi Goldi. Alwora mari kata yuto kata ng'eny jogo man Panyako gin jo Goldi. Gin jogo ma jomafundu. Panyako ni to en e chiro maduong' manayudo ka ne en chich nyaka dhok, gwen ne biro ka. Gima ming'ewa kaka jo Panyako, nikech mokwongo arita marach ka. Maka ng'ato biro kelo hala mondo mi gweng' odongre,
to wabor gi security. Koro mano miyo wachandruok e weche mag ohala. Koro gik wakethre ndalo duto. Koro winjo mana ka ng'ato wacho ni en oluoro ohala ok onyal yawo Panyako nikech arita ok ni kare. Koro mane momiyo humb Panyako medo landre kabisa, kaachiel kod masira mane wayudo kane johala moro oyudo lal mag nyithinde gi mwandune te, kane jomafundu nowang'o mwandune kaachiel gi jogi. Man chiro maduong' mokwongo betie. Gimomiyo awacho kamano, basi chironi en Akala, Nyagondo, Ng'iya. Koro miyo ong'ere nikech kata ka chiri matindo tindogi ne pok ochakore. Mae e kama sirikal mar piny owacho mamalo okwongo gere kambi mar jo public works. To bende Panyako osenyuolo ne jodak kaachiel kod johala maluorane dongruok moro amora. Panyako chon ne onge M-Pesa. Sani wan gi M-Pesa ka madhi 4. Panyako chon ne onge petrol. Kata frij mar soda ni ne onge Panyako. Anyalo paro ni ne walawo madho soda kala. Wan mana gi kar main kende mwayute nikech yore mag kambi kuma ng'ato nyalo chiewo to dhi goyo kibarua onge. Kok wariembo pikipiki wanyalo dhi ka Goldi wayude matin. Mano kende yo mwakonyrego nikech arita osebedo ka onge. Koro ji oluoro weche mag ohala madimi dongruok dhi nyime. Koro mano kende e dongruok ma wan godo Panyako ka. Panyako ka to dongruok onge. Madawachi ni iye karka. Kaluwore ni social amenities kaka pi onge kae. Pi onge kae. Wamodho mana pi nam ma jomoko bende otho e iye. Pi mar River Yala. Kar mondo odokore to dok piny kata en stagnated, yani oling kar tiende. Ok odhi mbele, ochalo nyathi mochung' ma dwani ogotata owuothi to oduogo mbemre kod siandane. Sitima em wanyalo wacho ni nitie manokadho to kod security lights manodonjo kaendi matin. Nyakwaramogi en wach malit. Oseyangore lela ni Panyakoni en kar mondo gondamo mag dongruok kodhi nyime to gondamo mag dongruok koduogo chien. Kuom mano, jodak kod johala makae nigi rem kata kwayo mage gombo ni ka okele alworani ma Panyako to Panyako biro dongore kendo metni machal kod gwenge mamoko. To sani kidhi kata siro moro ni Kanunding, en chiro mambas Panyako. To nitie modern market, nitiere siro moger maber manyasani. Mano kinyalo kelnwa ka to wabi wanyalo dongore. Kapo nono ni ginyalo keto security machiegni, bende nyalo keto nwa dongruok. Koro Panyako ni ji osedare kaluwore gi wach kuo. Koro Mama Mboga bende winjo matek nikech ka koth biro, yamo biro, buru oe gik moko. Koro wakwayo kony ni ere ogernwa chiro moro kae maber to gi pi mwanyalo yude chichwani. Pige wamodho pige maricho nikech site kocha koro gik moko miluoko odonje pi makoro pi ok ber. To mondo kelnwa sirikal ka, wabed gi police station ka, mondo ka obed gi arita makare, aito dongruok biro mana dhi nyime. Nderni gi bende wakwayo sirikal mondo dhi odonjie gi teko modhuro, mondo mi wayud yore mwanyalo godo ringo go e weche mag transportation, mondo hala odongre maber nikech ka ndara nitie makare, tarita nitie makare, to wabiro dhi maber. Cho onge kae. Panyoga na bunge lele mana ye kae make nyada lusre e yatek. Kora ko sirikal mondo olosnwa health facility kaka choche maji nyalo konyre. Panyako wani sirikal mar kor gwenge odino ne. Gimomiyo sirikal odino ne, lope nitie kano chak ni gero i center. To sirikal nodhi oloro gigo makoro kata ute mane ji gero mag 10 by 10 ka. Gin nolor gi madhano kaka yud plod e iye onge nyaka chile kawuono. Mano oseduoko chiro chieno. Ka gi create plode mag 10 by 10 mani igero ka to chiro nyalo gerre agera. Nyakwaramogi Ajwang', mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar Ng'e Gwengewa. Amor nikech sani kawuotho teri Siaya kama iluongo ni Panyako e sub county magem to ing'eyo kaka nyingno nobiro kendo gimomiyo Panyako ne obedo Panyako. Omiyo medikete mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ema juma manyien kendo aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga
Millicent Adhiambo, Katake Hero, Inyalunga ni Nyaboma.